Erokamano kuom medo keti Ramogi TV, Johala National Otieno Angudha ochwal e doho kod ketho matudruok kod mamoko e koto jal moro omenda maromo $37 kaachiel kod yudo omenda yor wuondruok. E higa mokalo, Nation bende ne ochwal e doho ma Kibra kod ketho matiyo kod ang'enge ma omiyo moro ma japiny Italy $13.5 ketho mane okwedo mowe thuolo gi rambun. George Bati miwa mathoth. E doho ma Milimani, Nairobi, Nation Angudha kod kinde mage ochung' e bao mar duoko penjo e wi ketho modonjnego mar koto jal moro moyang ni Surinder Singh $37 e ohala moro mar mula. Oboke mar burano yango ni Nation Angudha mabende ong'ere kod nying mar Oledhi ni Kuja ne owuonda bonyono ni omendago ne dhi tigo rekod ndege, chulo kumba kod osuru mag mula mapek mare romo kilo 300 manowinjo bed ni tero nyaka Dubai. Kaluwore kod jal buche e doho ma Milimani, achijno ne otiyo kod Oledhi makamano kata obedo ni nong'eyo ni mano ne en miriambo. Ketho ma doho nowacho ni ne otimo e kar dak mar Runda Glory Valley e kind tarik 13 dwe mar 7 2023 kod tarik 18 dwe mar 10 higa nogo 2023. 13th day of July 2023 and 18th October 2023 at Runda Glory Valley Estate within Nairobi County, jointly with others not before the court, you conspired to commit a felony, namely stealing USD 250,000, an equivalent to Kenya shillings 37,500,000 Kenya shillings from Surinder Singh Kanda by falsely pretending that the money was meant to hire a private jet, payment of insurance and taxes for 300 kgs of gold, which was to be transported from Kenya to Dubai. E kinde burano, kinde mag Angudha ne okwayo doho mondo we kod rambun, kendo ni mwandu ne ma omaki koting'o nyamburko mare bende owe thuolo. Ma ok e thuolo mokwongo ma Nation obedo wendo sirikal ka higa mokalo ne ochwal e doho ma Kibera bang' wachore ne otiyo kod ang'enge e mayo miro moro ma japiny Italia $13.5 tiyo kod obok mothedhi kod mulo miyono e yo ma ok nyis luor, ketho manokwedo kendo ne owe gi rambun mar $300,000. Kaluwore kod ketho modonjnego sani kendo bang' kinde mage kwayo mondo weye gi rambun, doho ma Milimani ong'ado ni gibiro chiwo ng'eto ka owinjo weye thuolo gi rambun kata oyo odiechieng' ma kiny tich abich tarik 12 dwe mar 4 2024. George Bati, Ramogi TV. Ma ok tin ne ji 66